Ma chigni jeneno mar LTN maendi en chenro mar nonro mar Oboke Okinyi masani ka kelo ni godo e tarigni di ma en 24 wantiere e dwe mokwongo mano mar 2022. An go Oboke adek kaendi, Oboke mar The Standard, Oboke mar The Star kod Oboke mar The Daily Nation. En wach achiel emopong'o kae, en wach mar Ruto kod Mudavadi manyotimre nyoro onendo karomo mar Bomas of Kenya. Wachagi Daily Nation wach mantie kanyo ni koro Ruto Mudavadi deal Raila blow en kosa ni ndi koro riwruok mar Ruto kod Raila ni ndi kosa riwruok mar Ruto kod Mudavadi nyalo bet ni kosa ni ndi koro okelo ng'ikruok ne Raila Odinga manendo kalore kod kaka ne ondike kod John Nation. ANC leader announces presidential bid, promises to fix the economy. Mane gima koro kangen koro gira time nango gi Ruto kani nikech ngeni Ruto oseserve 2 terms kaka vice president, deputy president rather. To koro sani chiko kuyine mamondo mechako ring kendo kaka deputy president. Manyiso ni koro kaendi kaponi odhi ahinya to Mudavadi nyaka koro yie mondo bed namba 2. Mano is the most political probability manitiere e riwruog joge ni. Ndio koro Mudavadi chal ni nyoikre kata nyoyie mar bedo namba 2. Mane gima naneno kanyo endo kaka niko kelo nikech onge yo moro mar Ruto tang bedo namba 2 sani kendo sebedo namba 2 kuom higni 10. Koro Mudavadi ema mani nyego chen koro gitiyo kamoro achiel ka gidhi nyime kendo gichako timo mago buche magalamoro achiel kachiel manendo e juma mochako ni. Mudavadi burns bridges with Oka as he gets ANC nod to work with DP Ruto. Kalonzo Musyoka gi Gideon Moi gin nyegi kia gini. Gichalo esano seche ma oyuda puoye gono. Koyuda puoye gono apuoyo wang'ero wadre kabisa kaka onyalo timre onge nikech koro kumoringo dhi e okia. Koro gichalo apuoche manyo yude gono makaka ringo onge. Kochuno nyaka koro giyud mayot magirony godo, girony to giwuok Bomas to giwacho mani ka koro mae kaka en. Wan bende koro wewa wadhi kumwadhiye, wabende wadhi manyo kumwadhi time earthquake marwa. Inise timo earthquake ni, wabende wadhi watimo earthquake wa. Kosa nyorito na neko earthquake mar Kalonzo gi Gideon Moi dhi bedo mane. En kine mag earthquake. Koro mane gima wado mondo winja ne kaka bo chal. To bak ni mara dekan ni stomach balloon used to treat obesity. Ni kanyo kaka inyalo thiedho tuo mar obesity ka iponi nitiere godo. Wach ma Mudavadi mang'eny kaendi Kalonzo walkout spells death of Oka. Oka ni toende koro wach ni uruma hapa ni wach ni wawerego. How else leader pulled a surprise on Kalonzo Musyoka. We only knew the DP would attend after we arrived at Hemingway. He had no hint. Mudavadi did not inform us. Frederick Okango mane wach mantie Mudavadi bende nyoti moro kaendi mar ka oyokete box onjo ile wacho ya sheng ni ile kuseti wase ng'e kaka ngato seti iseti ni kedonjo ni intigi jelware ni thup ko nyedo mondo migino timre mondo miot kieke Mudavadi benyo paro gi siasa ka onge adier mane wach siasa ni adier onge. Irony of a money leaders catching attack on Uhuru reign as Ruto looked on. Sama ma ndi ne timre tani endi en ni koro jotelo mani nitie koro Mudavadi to wacho ni Uhuru kotiyo maber Ruto be obet kanyo ene jalup Uhuru. Wach malich ahinya ka ang'iyo weche mag siasa Kenya ka siasa samoro mitga wadhi mana mapiyo iluome pajosomo gi jondiko ni kaendi inyalo ng'iyo ni to en ang'o mago eko manitiere eseche wo eko aneno ka koro kawuono higni mosekadho gieki Januari higa mano endo mar 2003 tarik 24 Labour Minister Ahmed Khalif and 2 pilots die in air crash at Busia airstrip while returning home from Home Affairs Minister Mudi Awuri's homecoming party. Na indi yani kide kuma nakne oyudo telo kaka ne weche ne chal. Koro wabro dhi nyime ka wang'iyo mago eko e weche wa manyien ka ang'iyo weche mag tuke ka indi mane koro Liverpool close in on City as Gunners fire blank mane wach mantiere. Liverpool sani ndi koro nyolo timu Crystal Palace sama bende koro City nyodhi amodhi kod Southampton. Mane wach mantiere kanyo ndo matangawe pole mna wach mar Mudavadi The Star. Mudavadi Ruto gang up against Raila Uhuru. Move jolts Oka principles as Kalonzo Gideon storm out of ANC meeting. Mene wach makoro wach kanyo endo koro kaendi yano kanyo nitiere William Kavogo tujibebe manu president ma tujibebe nitiere kaendi Ford Kenya Moses Wetangula nitiere UDA maen Ruto nitiere kaendi ANC mano endo mar Musalia koro jang'wen gi sani koro omakre wa keni gidwa ringo nyaka kure Ruto njoso jeni no godo mondo mi oket coalition ndo mondo party ka party odhi kien
Kani gidwa dhi tiyo nadi wach ni endi. Seche go eko Raila whose Nakuru voters promises cheap fertilizer. Raila koro nyenti ko mag Nakuru kambene koro nyosengo ne jogo ni bo migi mago mbolea mago ma bechgi sani koro ogore piny. Mano e yonendo makare. Ng'ato ndiko kae Norman Magaya ondiko kaendi. Norman Magaya ne en CEO mar NAK. Inyalo paro Norman Magaya wacho ni Musalia Mudavadi won't add value to Ruto. Musalia Mudavadi is a dead man walking. Oh my. Musalia Mudavadi en maiti kata kitundu mawuotho. Mane kan Norman Magaya okete kaendi en pache kako ndiko he has peculiar character of making mistakes when it matters most. Mane kama kore wacho ni magi motimo nikech kinde moko bende ne Mudavadi ne bukara bukato otong'wech owuok e NAK tayo mi vice president mar 70 days. Mapani ene the shortest serving vice president mosebedo godo Kenya kaendi. Kata kamano endo Norman Magaya wacho ni maendi en mistake mang'ani koro otimo. Ibro some kanyo. Raila kod Ruto sani koro laro ombulu mag jogo komaye gwenge mag Nyandwat ma Kenya. Raila Ruto now battle for pastoralist community vote. Deputy President seeks to rejig bases that voted for Uhuru in 2017. ODM leader keen to realign lost votes. Leaders confident their parties would clinch region support. Magoyo chimasani koro nitiere kanye endo ena mnakini magombuli menyokone gikocha. Kalonzo and Gideon announced divorce from ANC's Musalia Mudavadi. Mago wasen nokaka nitiere. Wachi machielo masani koro noka endi eni 2 Yala River victims had pending criminal cases. Nitiere jiario masani koro ne Ayala masani ndikoro chinine nitire kod mago yeko mabende gin buche go yeko mag njore makoro ne one beni koro itero igodo e doho. Mano e wach mantiere kanyo endo. Kama dhi nyime pa josomo kod jondiko nika enoka en makoro otiap kaendi mang'eny ahinya koro nitie weche go yeko mag counties. I'm not musicians. MP Jagwa tells artists. What is it supposed to mean? Huh? Artist and politician Charles Jagwa, aka Jagwa, has asked musicians to stop looking for him when they are broke. Oh. Speaking to Mseto East Africa, the Saray MP said although he is an artist, he is working for Saray people and not them. Kimeumana. Koro jimodoro mondo mi koro Jagwa osotgi wacho ni ene onge gi pesa mamiyo jothum. Eno tune jo constituency mare. Ringtone explains source of his wealth. Musician Ringtone Apoko is known for expensive lifestyle and splashing his cash around. He has led to claims that he makes his money from illegal dealings such as land grabbing. Kenya lo somo mago ikomundi winji ena ka Diamond nika indigi Zuchu. Tarab singer Hadija Kopa has denied claims that Diamond Platinum is her future son-in-law. Diamond bioma kwa en baba wa East Africa. En mkore nazimio la umoja mari East Africa. Kamara mora entiere kod mono kendo kone gikocha. Kwa hapa ni Diamond nazimio la umoja mara Afrika Mashariki. Kawa ngiyo kaindi wadhi nyime en Richie Magiki Magtukena kaindi Mluya elated Sharks Malls of Opaka to go second as Leopards beat Madhari. Mai wachmentire karibangi Sharks ne wala timu ndo Malls of Opaka mamondo bengi yidhi nyako kang mara rio mano echung mar Kenya Premier League. Akao Oboke ma the standard matiko godo kaindi chenro niendi angisi na loma. Thor mar wachmentire pod enem na mano New Ruto ANC Pack stars up Paul Trema. Mai wachmentire Mudavadi rules out working with Raila as he launches his own bid for status. Kalonzo Moi walk out to protest Ruto's presence, signaling possible death of Oka. Ruto says they will hold joint rallies as the Mio allies dismiss alliance. And siasa mopote yeka indi malich. Nginya la somakaka giko nitiere kakopangagi mondo me ine. Karaka mano ndo kapoko chope siasa nitiere ituboke nyamara deki nitiere nyadendi moro kaindi ilunga Kenya fike nyamoro kaindi ilunga ni Kenya's Angela Okutoi. Maindi en ogoyo magoma en tennis. Sani koro sadi mabora hinya so manito en angoma otimo. Iwacho ni the Africa's under 18 champion. Sani koro hotel Africa ka indika ka jago tennis maber ka en jago masani koro dhi mabora hinya e weche mag tuke. Wachima Mudavadi ngirini ka upongo ka indi ong'eny nyalo some mondo mine kaka odhi bet. Mano e ler mantiere kanyo endo. Sama bende koro ka wadhi nyime to
weche mag Raila Oboke ni maraboro kama Raila nitiere Nakuru gi weche manyien wacho. Probe into police conduct during Mukuru slum operation called off. Magi weche makoro nyotima sama koro nyimuko Mukuru wach malita ahinya. Samwadhi nyime en ni brace yourselves for heavy rains this week, once weatherman. Koth bro chako chwe kendo koth marahiri mabe wacho ni koro sani endi mondo mi ibed ni koro itang kinyo ni koth bro chwe kamora mora e pacho ka endi omiyo jobed ka koro ji nitiere mano endi okang makare. NAT launches drive to recruit more members. Sani koro maendi en NAT, Kenya National Union of Teachers, sani dwaro mondo mi chak gidok kendo jogo ma jokanyo mag-gi. Pa josomo gi jondiko ni kaendi inyalo ng'iyo kendo bende inyalo somo makare. Eno ka endi ka former CBK Governor Mikas Cheserem wacho ni Mudavadi is best place to steer Kenya's economy to prosperity. Mane kaka obende onene Cheserem wacho ni Mudavadi nyalo konyo piny Kenya. Undeterred by impeachment, 3 former governors plot comeback. Mai wacho mantie sani ndiye na kaka ndi Mike Sonko nitie, Ferdinand Wetito nitie kod Mohamed Ali. Giteko ni giduoga podo korumo. Governor Rasanga pulls out of parliamentary race. Rasanga has endorsed Senator James Orengo to take over from him as governor. Okay. Alego Usonga MP Samuel Atandi, on the other hand, is confident that he is going to be re-elected. Kubagisa Mag Sea County, Inyalongi Yogi Achel Kachel. Why I ditched Ruto for Raila, reveals MP Kosing Magote Inyalongi Kanyo, Mondo mi ine weche manitiere ka. Anja worone awa to Rasanga tango ndo MP kendo sebedo governor. Chelo ngawido president kuja kubiro manyo mundi bede governor kido. Mano en anani Nonro kaka nanene. Britain says Russia seeking to replace Ukraine government. Sani wach ma Ukraine ni obiro matek. Kendo kakoro Britain chakoloso US belose Russia idwa ni mondo mikoro owedonji weche mag Ukraine. Mano en piny ma wacho ni en sovereignty. En gi kaka onyalo timo gige en owuon. Koro America gi Britain ng'iyo Russia mos e time modwa timo kanyo endo. Wacho ni nyalo kata kelo tulo nikech ok ober ahinya. Burnley draw against Arsenal as Chelsea back to winning ways. Ane wachimanitire kanyo endo. Noka koro weche madhi nyime ka endi. Cameroon have gone unbeaten in 7 matches. Kaono ni endi Cameroon bro tugo kendo God Comoros. Sama bende kwa noka endi ka 4 superstars failed to ignite Cup of Nations. Mohamed Salah, Mane, sanipo gibedo nigi njutugo mwangiga e Premier League kama gituge chande. Wawangia nento all the child nadi. Onge wach. Wemondo waweka mano. Sama bende wacho ni en juma manyien wabro bedo kodi ka endi kanyakla nyaka chopo giko juma nindi. Ageno ni ini okang mber, ageno ni bende kinde nidhi makare. An nyinga en ni Okello wacha korom e kinde mowinjore.